Machiegni timbe adhula ma Police FC obagora kumargi mokwongo e piny Egypt ne tuge kindgi kod Zamalek. Police ne olo gol 1-0 e tugo telo mokwongo ka koro gidaro loch mag gonde 2-0 ka gidhi nyime tukego. Kapten margi Musa Juma ni kod adier ni gibiro timo makare, wach mosir kod jagol margi Patrick Matas. Long sana players wetu wajacheza kwa floodlight, so we have to adjust very quickly na tujue vile tuta tackle your game. So we are looking forward. Tumejipanga kama team in a positive way and hoping that Friday evening we have to push and make sure that we move to the next stage. Piny Kenya idho nyaka namba 102 chung mag timbe mag adhula e piny mangima. Kenya idho tok yudo loch e tuge kindgi kod Namibia kendo wuok amodhi kod Zimbabwe tuke manotugi e dweni mar 9 magi timore